Winnerless. Bas. Abulesha man. I Abulesha man. I want Abulesha man. You are very smart man. I want Abulesha man. You are very smart. Kendo ngendo ayudo ka ineja ulemo. Ineja chungwa kamili. Bas. Eh? Hey, gimo makoni PINY MASANI endi wanje ma very serious people. Kendo nitie gimiluongo ni an wan mote mate kwa ngewa CBC. Iwinja? O maintain CBC bedo gima very accurate. Iwinja? Awaswae. Kebenya kwa lela na nyomboso. Ma pangale wunya ka police officer ma kuchama ngo. Piny. En na piny makawuono. Bayo. Wunya lego. Mia wachi. Wanje chungwa party. Wanje chungwa party. Yes. Samalo sukuri ni yande. Nya wane meeting mapeka besha. Gemodhiera wunya lego. Ingeni ka nga musoma nya bende samlo kisungu chando miyo wacho gima ji ok winji. Iwinja? Soma inyara. Soma inyara. Yao. Kwani chame. Iso mi gike form 6. Iwe form 7, gi form 8, jomoke madhi go mbele. Lakini ko kije kama je luo soma form 6, igike form 6. Olicho nya kapeyo. Kabuna nga chala ke pastors. Watch cha achalo na ke pastors. Achalo ke pastors. Watch no pastor rani jota misa. Achalo gi jodolo. Achalo gi jodolo ba. Achalo gi jodolo baba. Enani jodolo ko ero gik mafiten kama. Ma ingeni kisame nyakibeli nga presentable embele Uganda miti une gwachna sai winja. Na ingeni kata ka ngima ber, gino ka sedaka gitima ma. Ingeni tiero chiwu margi. Nitiero wakro mono makirwa kito katana kato Yesu niti. Ka Yesu ngano munyo Yesu ngeli. Ya ngano ya kato Yesu niti. There are some terms of kirwa korima gokoti nika. Ichake dogo nyaka stopper ka. Azi chake go stopper. Koti ni endi ne wa piwe example. Iwido ko wodho ngano ngejeka. Mono bari koti kikeluar. Kikeluar. Alafu sasa kutodo kiangidie madhabahu. Tichunge njili majo wadaja sai wacho. Mano ingeni mano kata kichaki njito ngadoja na. Satara neka. Jali ponja chini muwuotho go. Chini wuotho bana. Satar moro manywan ro. Jachini moro gik madongo. Satar manywan ro popo ndik jadolo ni yendi. Ibiya kama ngano kele. Janono kon Satar manywan kata be ndi jadolo ndo yalondi. Kendo sai to chiwo maler. Lakini ndi satar manywan ro. Ne, tuere bere di kanyo nikech bende ngeni bwana. Chalgi wuri ne. Seche moko bende kichwaldo fitting mo bile to kendo the same jomyalo nigi wacha ne bwana nini kichuny machode bale miyudo ka roko fitting ma fitting ojo sunya ka Mombasa ni omaka kama Mombasa yudo ka fitting ojo la Mombasa malo iwinja winjo kwani dara prasela nini kichiri machode dara prasela ina jadolo na ya to wakana na jawa kama long tsari na long ya Mombasa separate na Mombasa se naka bare chote yode to kada mani ngeni kuoth mani kuoth kinde prasela jadolo gadaranga koro kuoth to mit jadwa kwacha maraj bas jatuji kiki wachi kata ko wachi ni kiki chake duoke jadwa kwacha maraj kuoth to mit ndi bas to kata mana kare jadolo kiminjo wachi ko donje iti go mani amen kiki toki sieki ni yalo gembele jojo amina misere ko amina jadolo ma baba an gelwen kanye Vietnam ko shuka ibinjo ba kiki tiki wachi lwenka 2022 an gamen wachi ni ini gi wachi mama chando chunyi wachi lwenye no wiri an wachi mama chando chunya ba kamera deno sawa kanyo be kanyo lwenye no yendo ibomi wabe ko ibinjo baba luoro nano kanisa chakore gokinyi kama misa chakore semester chakore gokinyi kaka chon to bwana kidela mwenye sai mingeni kawuono to Sunday kawuono today is Sunday la mwenye sai yes ibinjo baba awinji la mama awinji very deeply la mama Nyasai awinji very deeply and very convincingly mane Nyasai to mwangeyo ibinjo baba kotete wike sungu bwana nitie jomoko man gi jachien odake iye nyalo miangi ya bwana ibinjo baba wacha mangia ya udo me jachien odake bwana ma en seche ma pastor bwana ma pastor leo bwana makora ka miso chwe an winjo na ko cha ai
pasa mama ba an woda doyo ni to kero kumora woda doyo koro do ya lo katore do ya lo tore ba ni an tigi winjo go ne sana kum juma mine an pasa ngana ni ko chunya lew ga chunya lewa kore kingeyo nigi kelo ga wiki to gibeti mbele ka winjo pasa yalo bwana mapasta yalo malich bwana mainjilo makopeny man Yesu wacho nile kinde mane gine ne mane wuri se ne chung kod ngane kedo bire imuru famuel ingeni ne gine hoyo eno ko moko ngeni seje pasta temo nyaka miyo wangi ka lemo ka mondo kikina gik ma action to ka paso ya le wangi samarango yawa kanisa wendi mi woni je lunch time ko ni school ndoge school kapo noni school noremi dogi chiemot de lunch duogi wanwa chama injili choke kwebenya kwa lela nyombo so pangale ni wunya kapiyo piny makawuono kweda the yacht bayo wunya lesh wan wa ol gupondo an wang iwinjo dog ngene ngane no wacho ni kada ka jogo mi MC wang ngane no wacho no go e Kisumo nga odongo swag wan ka bi makwa wan wa ol gupondo katels hotel kunwang ni wan wa sewo koko don wacho no chwede Kisumo an odongo an wacho yanya Kisumo yanya odongo Kisumo wambe ndio yanya Nairobi ka bwana ya awasasa jo Kisumo ayanyi aeuru ibi ngeni ka ngato chop kama ngato koro wer nan manyocho yanya Kisumo ngano moda yanya en gima reality by the way bwana in fact jo Kisumo yenyo mano gimok iwinjo wunya lego mano kukuoth kata nane ne kwa wacho ni wana wacho gima reality matimo yes Kisumo ka tatumo ywak ni yawa an manyocho yanya Kisumo ka kora biria moidho gari madhi Nairobi miyanyo miyanyo ma ngamoda Kisumo ichuro nyathine gi switch ngato ka lollipop kweta ne dog nyathine to kawacho ni yawa nyathine ni malaria yawa kwenda huko isungono na Nairobi tijam jengo ni Nairobi kwani wambukuru nwae wabekuru nwae bodhi maibo madu karka ango matimo odongo swako ywak ni necho yanya Kisumo isiril mano gima diera jango mamo chaja Kisumo ka omera ginde gima de wunya lagare me sai mato ko loso kolo gi jo Kisumo ka iwinjo kona gi no wan wacho tagi jo Kisumo kata gi complain yawa ubaro korwa town ni duong dakitieke Kisumo ka duong kendo town ni duong be dakitieke weu kero town bedo matini stage madhi Nairobi no tin serious le madhi Nairobi nyaka yudo ka ngado ne gari ka kaka kama kaka kore ler ka urkingi ni wan urkingi iro kabet betelang age mo obin tata inade age mo de jugu to se na oli gelwe ko ngene mano makosa ngamorwa kusuto kiminjugu ngano tem kata gina gigi sime mo mara iPhone ngamorwa kusuto kikiliethori gi ko bi muodo iwinjo osas nin sometimes of some rules ingeni koti ni rules mage koti mokwongo kerwako konego bed dogi njako to njakore anjaka ayoyaye okedo dogi dum jugu you must be with your own principles yes kaponi de kabisa ni chamo gima very serious kabisa rodo mo minyalo mude gahi jakoti okumuodo duma nini irwako koti ka kore bane susodo kama tiba no mano kama nyabodo do ngeni ya munya lego koti nigi sharia mare koti dwaro no kiserwake to nitie kata na PK moro yani nitie bolga moko man gi muya mayom kore idiyo mo to wuoni bedo matin kaka do penj mane to ka korwan kanye bien kerecho kata poka okalo flyover makonde kata kabikia we are in Kericho kiki wacho doluo kido ngama ni bathi mokete komda bedo ngama talkative sometimes team na science timri momo we are where to kike tem now we are where
Beri ngama loso na ti. Kain gi koti gari. Kain gi koti. Mo mino kan jang je Kisumu yanyi ni ke ti shiro ambwa ni ke do bas. Nyaka ja Kisumu yanyi. Anglo yanyi. Anglo yanyi. Mang no mi nyugu modi muri bako koti. Okwe. Kagi poko ja sambusa bobiro. Gipo sambusa biro. Ang chame ma. Ang chame sambusa. Ang chame sambusa. Nitie wan gi dengu kamore. Nitie kagi gine. Wan gi dengu kamore ngano. Ang ne bel. You don't get mana mix up as jo uso do gari ya uso ngene nyalo chapi kata kai na giwendo bathi irwako ka wakra malerni kako kai bunya kapia bet mos an giwendo na matin timi ka ja uso bene choma kama nti gari katu kisumbwa ka hivi nyagunya lego mana pole ne kisumbwa ka gari ka pisi mo donjo ke gari nyamna ja ber bando ya to nyako dangi nyawno bando ya wi gari ne hivi jo ke baya yani ne ke ko timbe jo kata nyako oduma ke tami koti waki deyo tai inga ne mero ko koti akuma timu jo kisumo ka yawa akuma timu wana sasa ibinjo ko la ngeni bro wachina jo piny masani koro dongo swago sewo oko orwada aba magi ma witness magi wan beno yanywa kisumo ka kan dongo kende wan beno yanywa kisumo ka katal beno ywak no munyale ibinjo magi madira oko wach bodhi ngeni kwa samalo soga to wacho gik mosene kendo gik mosepitia ibinja kisumo ka ibinja oketagi memiliam wan gimo ko ngeyo no dos no yani kanye nikech wan no yani stand Kisumu igari kami de matoka kama no mono yani kama ira do yanji ni endi ibinja ben de fakta ro kana kama na kaka maro akaka jawdi mti wuor mana de kuche kata kodi lonye dendi to maja uso ngane kore most uso ne jia wan wasa seche munene wa Kisumu kanyo we are customers donge behave well customer demba behave well customer represent yourself with what you are doing in fact and if have the Kisumu ngene kota atemo adapt ni markoti in baba iki sungu kanitie water twing what Wang? Ure nyango? Dongi wacho nani? Ni gine yourself with water twin. Ingeni Kisungu biro gi influence and kote kisen wako Kisungu bibira kende makatami ukinyeyo bira Kisungu chayo koti. Chayo koti. Okebeja kwa dera nyombo. Mafanga lele wunya kapio police officer mokchamongo. To. En mana piny makawuono magitimo ra Kisungu aka. Baba. Na yo no luwe, teaching ato no luwe. Where your mother Apollo teaching ato no luwe. Punya lego. Teach ni maluwi. Kawuono is a Saturday. Ingeni teach ni maluwi. Your work for ba ingeni chon ba. Onagi ana sama yine ne anyaka amede Kisungu makade. Wega chwa Kisungu. Kisungu kabiro gdoluo mangiyo goni. Kecha ano kwa bako koti. It's all right. Koro biwach Kisungu. You know your job. You know your job. Your job by the way will follow you. And the gibati merema wachuni. And ni asa dogodolu. Ngini dolu Kisungu gini kimara cheka te bi. Dongi chako ni teach ngata no lowe chako no your job will follow you. Proceed ba, proceed. Proceed. Edi barambele kan ne no kana suda ni kana digo Kisungu maka kwen mali university. Owe wajine gudo mera edi barambele ka. Ngini alinga Kisungu na sako mnangiyo gona koti ka geshani moko kana koti. To Kisungu be do derera kakuba Kisungu podium. Ibinya. Oribinya baba. Nitiegi jaluo chon ngama gentleman. Okra John. Until now. Kata nyaka sani. An piny masani ni emo odwa change jaluo kidogo. Koro me kana ananja piny masani nja ngama chon. Koro talk you piny jaluo machon. Yes. No kinyal romo gi jaluo adek. Ma utaka fwa lweti ka gazeti onge. By the kata mana mal last year. Nonge ge lweti. Jaluo machon ne chano wiye. Ngama yo wiye. Ka wich dok chien. Kata ka wich yuguno teno ka wiye. Ogwaro ka dok chien. Wich mating to yuwe ko dok chien. Yuwe ko dok chien. Ngata eno jana. To eno jana. Ngama ya 34 ka 32 ka. Long bere nutweyo. Bunde. Wang is example net area makar kan. Yeah. High waist.
high waist people no bedo kamoka ochala luchino ne ubeno gibedo kamoka dong by the way yeah nikech an ng'ama ne iyo kuduong' ionge wasiwasi ing'eni nitie ich moro man gi wasiwasi ich kosebedo maduong' kamano ich man gi wasiwasi to ich matin malong betie mano ich maonge wasiwasi yani stomach without kisungu bari kanyude ako ni school sa mini ponyo kisungu ni wasiwasi gi English yana ngo ya kupe wasiwasi wasiwasi the wilderness ingene wakele kama ber mondo mi wayudo tie gino wasiwasi yani gimoro ma oko maki yani wasiwasi koro kanya maloko na gi English wasiwasi the stomach without the stomach without fit sorry the comfort zone anwange kisungu na wage kanya mukinyo nitie medwaro lakini mano kanya tiyo kalure gi kaka ntie sani kisungu mna nya tiyo godo donge do the wasiwasi yani feeling fear and uncomfortable emedwaro wasiwasi feeling uncomfortable to gima temo wachuni kawulo kisungu chama piny masani ka ore winjo kanya manyisi wod mama na gen jo ingen tie tim moro matindu sieko ibombe ki wod mama winjo iyudo ka nitie sani buchari madhano I'm telling you the truth. I'm telling you the truth, my friend. I'm telling you the truth, my friend. The fruit. Yeah. Iwinjo. I'm telling you the fruit. And we'll feel free. Nitie sani buchari madhano. Kayole kibira ndora Nairobi, Mombasa, Eldoret, Nakuru. Namchumbi. Iwinjo baba. Kisumu tonge. Kisumu onge. Kisumu keno ngama tajo nyingi Kisumu sani. Mano ngama temo tajo nyingi Kisumu we amana kang'ich. Bas. Kitema nungu nyingi Kisumu ma apoya no. Iwe amana piny ka sebedo mang'ich. Iwinjo baba. Inyalo neno matek. Ineno. Jaluo ne ngama gentleman. Kendo sani piny to koro biro matek sana. Piny obiro. Iyudo ka ng'ato loso silinge moro 200 to wacho ni yawa. An adwa dhi kamina nyas. Ochwada kata na gine mar 200. Ango? Gine mar 200. Ango mar 200. Ochwada. Donga watu nitie buchari madhano. Bas, mana dira. Adwa dhi kamina nyaso chwada gine mar 200. Ewinjo. Ka awinji budo mera. Awinji very deeply. Aketa koro ni dhulu maler. Ni sani nitie opamo. Igeni yande kamise kena wela na winya kengama network ni malo si winyi cho ise winja baba koro nitie ng'ato wacho ni chwada ma 200 nitie ma 200 tie mar 300 tie mar 500 kad pesi de be kalure kar ngufu mari inyaka kalure kar ngufu mari nyalo chopo kana mar 300 kama kinga mabati ngama mabati maki ukimoke to ina wara 1000 ni bitika kan chuth ni kami chope no koro mano 1000 koro ywak nitie ni gini koro keti aketa ayanga koro kero chalo gimidwa lande oketa ayanga ni yangane gindi koro pimo gore tili ingeni jaluonga machon gentleman makata ko yudo wendo wachana ni wendo nani akawe tadhi go cube na tagine to biashara no kotimina nadi orumo iyudo ka ng'ato chung bwana street malich street mane chung street malich ogornya oyanye nyaka dogi chwer moyanye nyaka jaluo no ken kamano piny masani okethore kila kitu ready made obed chiemo ni do ng'ato nyaka ta kaw take away mo ni kapo no kama madam chande gi mama se kata ka udi bere kethore ni dhano onge take away madam kan madam de chande otip to ngene ngima bedo matek maber ni kesiro ka madam kutami to ang'o matimre na kidog ne mane kaka wacho kan kisebedo ng'ama dhako dimbri ai ng'ama dicho bende wedi gi take away take away mandondo ko ganda yes will follow you somewhere ukebenya kwale dane nyombuso ma pangale wuja kapiyo piny ena piny makawuono ai baba wuja lego ukebenya kwale dane nyombuso ma ilungu ni pangale lewu nyaka pio police officer makuchama an machung kani ano kebenya kwale dane nyombuso ichunge MCA kosi chunge MP kosi chunge doga kelo korao
Ing'eni onego bed ja siasa wacho gimoro masit. An machung' ka neno kebe nyakwal dada nyombuso. Awuok e piny mar Imbo. Ka jaduong' Odero. Ka jaduong' Odero kanyo ema nitie miyo moro miluongo ni Jacqueline Atieno. Nyan manyachiya. Nyan manyachiya. Ema notimo kolabo gi jaduong' Odero. Magi winjore. Ba winjro ko beti. Beti. Ng'eyo ni gikel sida ina. Ba Nyasaye obedo piny bo migi certificate ni yaw. Sa to koro romo kelru kebe nyakwal dada nyombuso. Manen. Abende kaka ndasesa magongo pangalele wunya kapiyo. Luongo jaduong' Olech Janes Kutita. Obet mos gi dada Sofia piny gi winjore no mera wanga to koro walore. Ka gigo ni Nyasaye si. Walore. Ing'eni nyathi mokwongo gi nyathi mogik. Gibiro ga incidentally ama ampango nali. Koro jaduong' Ticho wacho ni walore. To dada Sofia wacho ni oyo. Kamo chopo ni to walore adiera. Giwinjore. Ko walore. Jaduong' Ticho dada Sofia gi ne gilore. Gitabu mimi nanoka TV kan nagilore gitabu ni endi pangalele wunya kapio polisi msama kuchamongo. Akoni wunya lego. Baba. Koro kai maja siasa de gataro. Wach ka miwokie. Iwinjo. Berega morere ti wan sani waseriero ti kata yido mana gari sani dhi dwarawa. You will get our identities. Kata sani endi mimi kata ina TV ka ineno ka identity man identity man ka ni TV ka. Inyalo nuang'o wa. Iwinja. Nikech wajo motimnade. Wajo morere. In fact, aloso kum do siasa. Sani endi kwa wada dia siasa. Oyo. Welando no sera ma ojuan ka justo wuda nyango no lwar go last time ibite kiduki chier kode. Iwinja? We buku ni daraja mokalo ka juma ko chomo ka justo lo kacha. Adwa gero nugo. To gino orumo moko gere. In sera ni idwa uso no gik mosato. Alafu koro adhi kanye. Iwinja? Kunya lego. Oyo. Wach mo gik mapokwana no nyaka nene. Sani piny oselony. To bende piny en piny masani ok piny machien cha. Wacho nwa the current one. Yes. Ka koro sani wunya kapiyo an koro sani koro chunge Uyoma Ward East Uyoma Ward East Kagwa constituency kinene Uyoma Ward. Ibinja ka kete maber. East Kagwa Uyoma constituency Uyoma Ward ada chung koro kaka MCA. An gima nyalo ne jogi maduong'. Anyalo make sure. Ibinja. Nitie musema wacho ni siku ya mwisho ni 40. Ana make sure sera mara maduong' ni siku ya mwisho adwoko piny matin nikech jogi jogo baro deki kwalo tonge gwenka. Jugwe bentino mogino oromo jigi kunyo moge gwenka. Iwinja? Olech kori wacho gino. Au alose gweng'wa koro alose gima inyo ji e gweng'. Kichung MC. MCA ok MC oyo. No go shortcut yao. Bas MC ngene mas of ceremony. To samwacho ni MCA and master. Ne mo kabla Ethiopia ade shortcut. Kichung MC. Iwinja baba. MC. Mabere sari to dongi ni MC. Don one MC waduto. Olija kwale yawa. Olija karao MC. Ukebe wunya lego MC. Kori winjo baba. Ne modongo. 40 days manondeke mo macha. Maja kuocha. Idwoke to 20 days. Mondo mi jakwa kwa manyalo mayo dayo tong inegi mapiyo. Nikech wunya lego wachna adi mese ko wadana adi mese mandu. In jakwa da kwalo chakre na first day nyaka 40 days ng'ado ngosemeyo. Kata ka gweno kwalo gweno die gweng. Okwalo gwen mang'eny. Kata ka moga mokunyo okunyo moga di. Mang'eny sana. Kata ka moga mokwalo mar dayo tolo okwalo moga di. Mang'eny sana. Kore mumye kuni. Asto ng'ato wacho nini? Ni rita jakwa ndaro ne 40. Ndaro ne 40 bubi omaida. Ok bi chopo ng'ani umeyo. Waseduoki ir jachwech. Iwinjo baba. Mane kama dokete. 20 tidhi no jachwech. Dok polo. Iwinjo dogi polo. Yes. Nikech jachwech rogi mano keli. Adiera. To wan mi authority mar duoki ir ng'ani. Nyasaye kwa kum Nyasaye uyeno duoki malo nikeche imono wakwe gweng'. Yes. Dono wach ni ng'ato kokoso tiduoke ir Nyasaye apoya. Apoya nono. Koro seche mibuogo Nyasaye apoya cha. To chako chweno joma be. Maber. Koro ma walose legacy ma wunya kapiyo kada chunge Uyoma constituency mano MCA. Ayeko kabisa. A make sure nango matimre na make sure timango. Ikete 20. Kete koro siku ya mwisho ni sirini. Siku ya mwizi ni sirini. Mano legacy ma wunya kapiyo. Legacy ni sirini. Mera kaito maka. Maka bali. To legacy no endo. Inyo piny ma TV kanya mondo koro make sure ni legacy no timnade odhi mbele. Legacy mar 20 jakuo mwisho yake ni siku ya sirini. Ni piny kanyo. Nise namba maro ka iluongo ma 26 ukebe wunya kapiyo ukebe wunya lego ndek piny kanyo. Omera ne wabung'isi kaka wada make sure ni en sere mwadhiye twalando wachno wan kaka legacy marwa kaka wan
unyalego weche miti kinduke menya kwa leda nyambuso ka chiel go oliech wonya kape namba ni piny kanyi go agati igagalo ibro duoki kiki flash yawa kiki flash ai utime moko maricho ne temo ka bodo jadiera deluok flash kiseno namba no kanyo gaga sim direct iwacho ni jowadwa yawa chenro mit pongesi kabisa an gi nyasi moro biuru cham na nyasi ni kata mana mara ariyo matemo wacho ni samalo suko ni namba kanyo kata WhatsApp wan kanyo Facebook wan kanyo to gimba dumo matafuta wacho nitie sara bende mare modo land rumugi kwa dhi kabisa wabro make sure ni day my gwengte kidhi chieng chiro watingo gi te wadhi kodgi nikech kaging'e mana sera day ma chieng chiro ram chieng chiro kure watingo gi okebenya kwa leda nyambuso mapangale lebunya kapyo ng'e mana piny kanyo piny masani en piny makawuono ng'e mana piny kanyo 26 ni kanyo ndo mera mano namba wa mo kitemo to nyakinwangwa sera marwa is right yes all right